Tunie mang'eny moke. En ochalo nade kanyo to ere kaka inyalo loke mondo idhi mbele maber. Well, anya chako wacho niya, migocho ok rach ka siachu. Nikech Migori no kwan gi 0% development. Migori no temo matin. Development expenditure ma Migori ne atamalo 8. Koro remember ni counties manotimo ber kabisa ni chopo atamalo 21. Isiolo nigi 21%. So Migori won at 8%. So okwan at 0. Koro okwan at okwan at 0. Koro kato rach kanyo koro 8% pod rach. 8 pod chiegni gi 0 than 21. Migocho pod watemo. Apa ni gimatemo cheko kata e report marwa ma Migori. Ana Migori County. Nyatike sub county. Gweng'wa Karungu kucho. Nyawacho ifulo polling station. Polling station en Sidika Primary. Very good. Koro gimatimore kae kang'iyo report mar Migori en ni kata ka obedo ni nwatiyo ga tamala 8 kende e weche mag dongruok. Atemo cheko Trevor ni to ng'eny pesa wa nodhi kanye. To aparo ni wayudo the same problem ma counties mang'eny nigo. Kineno Migori atamalo 87 87% odhi personal odhi remuneration noge. Mano nyiso ni ng'eny budget ma Migori no dhi e weche mag chudo. Weche mag chudo jok matiye county e gik machal kamano. To remember ni Migori ka ng'iyo report kae Migori pesa ne mang'eny ma Migori no collect no aye weche mag hospital kata hospital fees. To nagombo nyiero matin nikech ka main source of revenue obedo hospital and hospital fees. Ang'eni an ga gi ji mang'eny manie hospital Migori mabwacho ni Walo ngani facility improvement fund. Mano facility improvement fund. Koro gimatemo wacho ok en Migori kende. I think counties mag Luo apa ni Homa Bay mokao namba e wage bill margi kata ge personnel magin tiego e counties. Nyiso ni samoro ka wacho ga ni siasa gi weche mag budget go hand in hand. Samoro jatelo kodonjo to en gi joke mano konyo Trevor donjo kacha. Koro some of them keto ni gidwa absorb jite. Koro gidhi adhiya to afadhali kigikwer ni oyo Trevor space mantie kato netino kato bedo nini konya gi siasa okwanyal bedo walbed gi fiscal discipline. Kata discipline moro monya wacho ni oyo ano kabitiyo gi more than ke chik wacho ni okoningo gi kad 35% atamalo 35 e weche mag chudo. To ineno ka wacho ni sani Migori ni 87%. So wakadho wan malo kabisa e weche mag chudo. Okoningo bed kamano. Oningo bed ni waduok pesa michulo kata salaries waduok chien to wami jopiny opportunities mag dongruok kata mar bedo self-employed. Walos environment tij sirkal obed mar county obed sirkal mamalo. En mana inichalo mana ng'at maloso environment mondo kibiro ni nadwa go wala Kisumu kata nadwa go wala Migori. Tayudo ka stima ntie, ndara ntie, nyaduka na chanya yawa. Ayudo ka mondo adhi akaw permit e county government en tich no yot kabisa. To once aseketo that business na kata opportunity cha, tibo neno ka chako ndiko ji to be jiti atie. Ji ok bibedo ni laro ni mondo giti e county kende. Gima timo marache counties wa mang'eny en ni onge tich mamit timo kaka tich mar county. Onge tich mamit timo kaka tich mar county. Koro mano kende e tich ma ji neno nikech opportunities moko onge mang'eny. King'iyo counties madhi maber kaka mani neno ni wakwano ka. Na kawo example mar county mar Meru. Nikech ang'eyo ni Meru kata gin gi production, gin gi dairy production kata weche mag chak, gik mag chak, gin gi weche mag kahawa magitimo. Koro ji ok ringa tani gidwa tiyo e county. In fact, most people gi prefer ni gitimo wandgi kendgi kan mondo ndiki ni sadeko to chopo office to wuok. Nikech nitie circulation mar pesa madhi mbele. Kidwa ng'e ni county dhi maber, ng'i circulation mar pesa e county no. Kineno ka county odwa tuo ahinya. To ng'e ni kanyo nigi wach. Nikech tij sirkal en mana mondo facilitate. Kose facilitate to ibo yudo ni itiyo gi private sector kata jo ohala gi meet development needs magi. Ok inyalo employ jite. In losa conducive environment, ji obio chako ohala magidwa chako, gik machal kamano. Tibodo ka gin koro gikaw ni jok mane dwa ndiko tich ka gitimo. To mana the same thing mani wacho. Nyaka ing'i weche mag factors of production. Kenya kae number 1 revenue makoro sirkal mamalo ma Kenya te. En ga weche mag agriculture service gik moko ariyogo.
Kasemulo agriculture gi service nyiso ni kumora mora bede kati bed mane county nyaka ing'ini weche mag agriculture ang'o miloso makata ka ng'ato biro wacho ni ero kora adwa donjo weche mag pur mondo alos pesa oyudo ka ndara nitie kiseyudo cham ni cha to ng'weche ringo kaka wan e border ng'weche ringo tidhi kata Sirare kacha Isbania kacha ti uso gik mano ningi usko kata cham ni moro koseikore Kisumu kacha to ng'weche chiemo Busia border idhi ti use wan gi nam ang'o ma investments mage ma wasetimo blue economy nam cha is an untapped like resource mo kwatigo kata kako onego bed na tiyogo ineno mar ariyo wacho ni service develop service industry ni nade nyaka invest e weche mag puonj ECD aini mane kuma county government mulo weche mag ECD mago nyaka invest nyaka make sure ni intie gi facilities mabere county kan university gik machal kamago mondo iyaw towns mondo bi osome mano bokonyo gi increasing revenue to ka waketa ni pesa te ni kidonje county to county otuo magi mora achiel kende man gi pesa e county no mama no county government ma emineno katimore kan nitie pressure mang'eny e county mondo county emo provide revenue token sustainable okwanyal mano ken planning maber kiuchumi ano sido kidonje gini to pod mana siaya uka